man Chembe Luka and St. Meshach Fellowship Church, Orongo Parish, Bue Kanisa. Wan giwer ma wadwa wero to akwayo mondo Nyasaye donje chunyu, uyud wechego kendo umakgi maler. Ero kamano. Onge osiep moro miporo godo weche machandi, mak mana jawar mabiro goli e chandruok. Ento kiluonge to piyo piyo ibiro yudo gima mochwere mamiyo chunyi bet mos. Onge osiep moro miporo godo weche machandi, mak mana jawar mabiro goli e chandruok. Ento kiluonge to piyo piyo ibiro yudo gima mochwere mamiyo chunyi bet mos. Ahero ng'wononi, awero ng'wono mitimo ne jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopuodhi bire kapod ngima. Ahero ng'wononi, awero ng'wono mitimo ne jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopuodhi bire kapod ngima. Ng'ano mogalore e piny logi mondo oteni, richo ni duto oseluoko e bao. Nochiwo ngimane ka piny duto ling' thi, jalno mofwenye ok anobed gi chuny lit. Ng'ano mogalore e piny logi mondo oteni, richo ni duto oseluoko e bao. Nochiwo ngimane ka piny duto ling' thi, jalno mofwenye ok anobed gi chuny lit. Ahero ng'wononi, ng'wono mitimo ne jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopuodhi bire kapod ngima. Ahero ng'wononi, ng'wono mitimo ne jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopuodhi bire kapod ngima. Ahero ng'wononi, ng'wono mitimo ne jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopuodhi bire kapod ngima. Nyinga Michelle Akinyi, ae kanisa mar St. Meshach Fellowship Church, Orongo Parish. An gi Mako gi wich. Mako gi wich na ae kitabu mar ngeche 25 matindo 21 nyaka 22. Mawacho niya, ka jasiki odenyo, to miye chiemo mondo cham. Ka riyo loye, miye pi modho mondo modhi. Nikech ka itimo kamano, ibiro nege gi wich kot to Ruoth Nyasaye nomiyi pok. Ero kamano. Nyinga Sarah Velma. I St. Meshach Fellowship Church. An gi Mako gi wich. Mako gi wich na kitabu mar ngeche 16 matindo 3. Mawacho niya, ket gik moko duto ma itimo e lwet Ruoth Nyasaye, eka itim maber. Amen, amen. Nyinga en Emilia Achieng'. Aya kanisa Fellowship Church. An gi Mako gi wich. Mako gi wich na ya ngeche 26 matindo 12. Mawacho niya, ber bedo ng'at mofuwo mogik moloyo bedo ng'at maparo ni riek to chutho ok riek. Amen. Nyinga en Molina Adhiambo. Ae kanisa mar Orongo Parish. An gi Mako gi wich. Mako gi wich marae e ngeche 17 matindo 17. Mawacho niya, en adier niya, osiepeni nyalo eri, to owadu nyalo konyi e chandruok. Amen. My name is Ivy Violet. I come from St. Meshach Fellowship Church. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms chapter 100 verse 1, which says, "Happy are those who are concerned for the poor. The Lord will help them when they are in trouble." Thank you.
My name is Rachel Awal. I come from Orongo Parish. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John chapter 3 verse 16. This says, so God so loved the world that he gave me begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. Thank you. Amen. My name is Valerie Karen. I came from Orongo Fellowship Church. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 1 verse 8. And it says, my son, hear your father's instruction and reject not your mother's teaching. Thank you. My name is Sharon Atieno from St. Meshach, Orongo Parish. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms chapter 26 verse 3, which says, surely my goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. Nyinga ensin analotigo, angima ko giwich, maya kitabu mar ngeche abich matindo achia, mawachonia, woda, chik iti mondo ipar weche kod rieko masengisi. Amen. Wanadamu wana maneno mengi sana, lakini achana nao, fuata Yesu. Wanadamu wana maneno, midomo pere, mikono ngong, miguu pata ya kutafuta downfall yako. Wanadamu maneno, midomo pere, mikono ngong, miguu pata ya kutafuta downfall yako. Kipele, acheni nipe. Kipele, nipisheni songe mbele. Wewe, na wewe. Kipele, acheni nipe. Kipele, nipisheni songe mbele. Mana mimi. Ameniita, amenipaka Yesu. Sifa kujitakia, ni zamu yangu. Ameniita, amenipaka Yesu. Sifa kujitakia, ni zamu yangu. Wacha niseme. Wanadamu kibelembele, wachana na sukusuku ya kuangamiza wenzio. Mungu akiniinua, unasema Illuminati. Akinibariki, unasema ni mashetani. Nikinona je, unasema ni vidonge. Nikikondomie, unasema nina magonjwa. Nikiimba sana, unanena pere. Nikimiela, unasema mimi kichaa. Weki mbele, nipishe nisonge mbele. Acheni nipe. Nipishe nisonge mbele. Weki mbele, acheni nipe. Nipishe nisonge mbele. Mana mimi. Ameniita, amenipaka Yesu. Wacha nisumikie. Kujitakia, ni zamu yangu. Ameniita mimi. Amenipaka Yesu. Kujitakia, ni zamu yangu. Wacha niseme. Wacha niseme. Maovu yako mama. Niseme. Wewe mwanadamu, kumbuka mabaya yote unayonena juu yangu ni baraka katika maisha yangu. Yawa, Mungu wetu ni mwaminifu, tena ni wa rehema. Akisema yes, hakuna wa kusema no. Akikuinua, hakuna wa kupinga. Akikubariki, hakuna wa kulani. Atakuinua, madui washangae. Yesu wangu ni final one. Yesu wangu ni final one. Akisema
wangu ni final word. Utoke kwa umasikini. Yesu wangu ni final word. From grace to grace. Yesu wangu ni final word. From shame to fame. Yesu wangu ni final word. Yesu wangu ni final word. Usijali wanadamu wananena nini juu ya maisha final yako. word. Kubali Yesu awe kiongozi. Yesu wangu ni final word. Yesu wangu ni mkuu. Yesu wangu ni final word. Kushinda miungu yote. Yesu wangu ni final word. Wakinena maovu. Yesu wangu ni final word. Yesu ananena mema. Yesu wangu ni final word. Wanadamu wakinena Yesu wangu ni final word. Yesu ananena baraka. Yesu wangu ni final word. St. Meshach Fellowship Church, Orongo Parish, presents to you Beatitudes coming from the book of Matthew, chapter 5, verse 1 to 12. Welcome. And seeing the multitudes, he went up into a mountain. And when he had sat down, his disciples came unto him. And he opened his mouth and taught them, saying, Blessed are the pure in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are they that mourn, for they shall be comforted. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are they who hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Blessed are they who are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you, when men shall revile you, and persecute you falsely, for my sake. Rejoice, and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven. For so persecuted they the prophets who are before you. To God be the glory. Amen. Adwaro yalo ewi Mathayo 7 matindo 21. Wiye malo wacho na. Wiye malo wacho niya, timo gima Nyasaye dwaro. Timo gima Nyasaye dwaro. Ka in ka, be timo gima Nyasaye dwaro. Kata an awuon, be timo gima Nyasaye dwaro. Timo gima Nyasaye dwaro ema dawuoyo. Somo wacho kamae, kik upar ni ji duto maluonga ni ruoth, ruoth, ema dodonji e piny ruoth polo. Kik upar ni duto maluonga ni ruoth, ruoth, ema dodonji e piny ruoth polo. Kata in pastor, in bishop, ok itimo gima Nyasaye dwaro, ok nidonji akwedi. Kata ipaki malich, owari, tika Nyasaye milamo, ok nidonji. Kata in bishop, in pastor, imiel malich, ok itimo gima Nyasaye dwaro, ok nidonji akwedi. Oyo, joma timo gik ma Wuora manie polo dwaro, kende ema nodonji. Oyo, joma timo gima Ruoth kende dwaro ema nodonji e piny ruoth polo. Kata ikoro nyinge, itimo honni, itimo gik mang'eny gi nyinge, ok nidonji akwedi. Pesa ok tere ng'ato e polo, kata in gi geche, kata in gavana, kata in president, ok nidonji kok timo Nyasaye dwaro. Ka chieng' giko ochopo, to ji mathoth nowach niya, Ruoth, Ruoth, donge ne wakoro wach e nyingi, kendo wagolo jochiende e nyingi. Koso donge e nyingi ema ne watemo onni. Ka chieng' giko ochopo, ji mang'eny nowach niya, Ruoth, Ruoth, donge nwatimo honni, donge nwakoro e nyingi, donge nwalami. Ruoth Nyasaye ne wachnegi niya, akia nga, aeuru kuom jorichogi. Chakre kawuono, chakre sani, lokre uru, timo Nyasaye dwaro. Kata in pastor, in gi geche, ilemo malich, ikoro, ok nidonji akwedi. Aweo gi mago, ero. Walemo Nyasachwa manie polo, wagoni erokamano, neno ka wabiro e nyime kawuono. Itelnwa gimoro amora matimona, lam gima timge e nying Yesu Kristo Wuodha. Amen.
Ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa. Ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Yohana aliona maono pale Patimo, Yoshua na Kalebu walikuwa na maono, Yusufu naye aliona maono, kuwa nduguye wote watamwinamia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukitaka kuwa tajiri, kuwa na mipango, chukua hatua, toa fungu la 10, kuwa na imani na matendo yafuate, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. ukitaka kuimba